Mine kaunti ma Migori ojiw mondo mi odhi e klinik kaka owinjore kendo ginyuol e osiptende kaka yo mar geng'o tho mag mine e kinde ma ginyuol. Maendi biro e kinde ma luoro nitiere ni kwan mine manyuol e osiptende e kaunti ma Migori odok piny, kendo jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. Kaunti ma Migori achiel kuom counties ma pod kedo kod kwan mamalo mag thoge mag mine e kinde mag nyuol. Lipot yango ni maromo mine 673 kuom mine 100,000 e kaunti ma Migori wito ngimagi e kinde mag nyuol. Mae osetudi kod rem mar mine mapek e dhi e klinik kaka owinjore, kaachiel kod nyuol osiptal kod mamoko. Ka miyo osebedo mapek mar jumbe 12, onego beni osechako ANC clinic attendance mare facilities. To mano king'iyo namba no ibiro yudo ni namba marwa pod slightly low to that number. Jochiw thieth wacho ni ber ka ichopo ir mine e kor gwenge kendo ipuonjogi ber dhi e klinik kaachiel kod ber mar nyuol osiptal. By attending antenatal care regularly and according to the plans that we designed for them, we hope that some of the complications that they go through, especially during their pregnancies and during deliveries, are mitigated. Wahamasisha wamama wetu muhimu wa kuzalia hospitalini na kuhakikisha kwamba wanazingatia all antenatal clinics ambazo wanafaa wapate hospitalini. We are trying mondo wakete effort mang'eny mondo wami mine wa rit makare ahinya seche magipek waketgi chenro makende mag clinic. Kata bed ni migawo mathieth e kaunti ma Migori kautende kod migepe mamoko oseketo maino mar neno ni mine duto odhi e klinik kaka owinjore kendo mine onyuol osiptal. Lipot yango ni kwan mine manyuol e osiptal odok piny kawuok e 91% nyaka 84% e kaunti ma Migori. Skill deliveries apparently at this point in time we are at 84%. Yeah, angeni wabedo ga a bit of a drop in 2022-2023, I think our skill deliveries were doing at 91%. Madhara ni mengi ambayo mama anaweza kupata anapoenda kuzalia kwa Nyamrera. Mojawapo, mama anaweza kupoteza maisha yake kwa sababu kuna zile complications ambazo zinajitokeza mara nyingi ambapo Nyamrera si rahisi agundwe. Apisa mochung' chenrogo mag nyodo kata reproductive health e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni kwanni odok piny nikech midhieche ma ikelo kod kuma manyien mar thieth ma ong'ere kaka SHA kod mamoko. Ma otimore ahinya sama na wane gi weche mag transition from of course the Linda Mama or NHIF to SHA. Many mang'eny actually are not coming up to deliver in the facility with the fear that they will be asked to pay for the services. Okidi wacho ni kata bed ni pon nitiere pek e tiyo kod kuma mar thieth e osiptende mantie e kor gwenge mabende koro miyo moko kuom mine luor dhi e osiptal kaka migawo giketo kenge mar neno ni mine duto onyuol osiptende. We still need to do a lot of advocacy in the community so that mothers acknowledge that the service SHA provide is comprehensive enough, just like the Linda Mama used to cover them, so that when they come to the facilities, they will not pay for services. Migawo mathieth e kaunti ma Migori wach ni thoth mine ma wito ngimagi gin mago ma ochopo osiptal mondo koro nyuol ka osedeko. E kinde mar dweche 2 mokalo, mine maromo 6 osewito ngimagi e kaunti ma Migori e kinde mag nyuol. Pregnancy ok en tuo kendo onego bed ni miyo tho nikech en pregnant. From the month of February up to now, nwaluso mine 6 sama na ginyuol. George Juma, Ramogi TV, Migori.